Asante sana. Wakauru bet. Erokamano. Ero uru kamano. Ero uru kamano ahinya. Thank you. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Un duling' aling'a koso asechwanyou gi kanyo? Okay. Sawa sawa. Erokamano. Aya. Ne kanisa mata chenro ma kawuono, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, our party leader, kendo baba, jotelo moyier, mobiro kawuono, gi jotendwa duto mobiro mobet. Ker mar Luo, wamor ni kawuono ibiro Karachuonyo ka, e agog piny, kakwajuok ka, warwaki, kendo wawacho ni, kendo wapimo ni, ni ker mar Luo en achiel kende, Odungi Wuor Arangre machiegni ei Karachuonyo, ei Homa Bay, gi jodongo te ma un go. Mama Priscilla, ma kawuono wakowo, en mama malich ahinya. Kendo wan gadieri ni kama entie en gi mor mang'eny. Nikech Agwambo wuo Nyalego obiro kendo bedo gi familia ne, family mar Jokakoyo. Nikech mama nohero Agwambo kendo ne chunye kama oyweyogo. Kendo amor na jiki ogiyo ka. Nikech kamoro amora ma mama nodhiye, to Agwambo wacho ni mama gi. To ma kata na record gi cha adhi a practice kawuono da giyo ka ka mama. Nogiyo mamit. Ogiyo Jaramogi. Mama ne mama malich. Kanyocha achung' chien kacha, kana adwa nabed governor ma Homa Bay. To piny ne tek kendo notwere. To chieng' moro achiel jo-Karabondi nowacho ni bi okewa wadhi rwaki. To mama Priscilla norwaka momiya mbero, motwena suka, momiya okapu, mowacho ni Nyawang'aya dhi e dwar, idhi iduog gi gimoro ikel mondo jowa okonyrego. Omiyo kawuono wakowo mama ma jaratiro motegno kabisa. To wamor ni baba nokawo thuolo mondo obi, mondo oywag mama. Ma en gimoro ma unique kuom baba. Nikech kata in, wedegi nyalo tho, mamoko ok iywagi. Moko bosekonyi to kata otho to wiyi owilgo. Tagwambo ni onge osiepne moro amora kata notho chon mok ochung'go sama nigi chandruok. Omiyo